kuket Ramogi TV kani Gavana ma Migori Ochillo owacho ni sirikande osetimo dongruok ma osekelo lokruok e ngima mar oganda, ka owacho ni bende nitiere chenro mathoth mag dongruok madhi nyime seche mowuoyeni. Ochillo ne wuoyo e od bura ma Migori e twak mane otele kod spika mar od burano Ksh500M. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mar wachni. E twak mare mokwongo higa ne obono ma Migori, Gavana ma Migori Ochillo mane ni sirikal mare osetimo dongruok manenore, ne olero chenro mag dongruok ma osetimo nyaka ne odonje apis e higa mar 2022. We have implemented projects that have directly improved the lives of our people. E sekta math bichiro ne tende stima mathoth, ka bende nitie mathoth ma bende koro pod dhi nyime ma oting'o malo. Osiptal maduong' ma Migori kowuok e kidieny mar 4 kata level 4 nyaka kidieny mar 5 ma bende ong'ere kaka level 5 ka itiyo kod omenda maromo milion 500. We are upgrading Migori County Referral Hospital from level 4 to level 5 at an estimated cost of 500 million. This upgrade will expand integrated and specialized services, including the intensive care unit, high dependency unit, cancer center. Bende ne wan osiptende madongo mag sub-counties maromo 8 bende iting'o malo nyaka kidieny mar 4 kata level 4 ka itiyo kod omenda maromo milion 450. Additionally, we are upgrading 8 existing hospitals across the county to level 4 status at a cost of 450 million. E migawo mar omenda Gavana ma Migori ne wacho ni gope duto ma kaunti ma Migori nitiere godo maromo milion 600 mag jogoeko mane otimo rak bende koro idhi chul duto ka dwe mar 6 mar higani koro pok orumo. 5 paid Kenya shillings 280,578,000. This has reduced the outstanding pending bills to Kenya shillings 618,469,537 shillings. Report manogol kod Gavana ma Migori ne yango ni piny owacho ma kaunti ma Migori oketo omenda maromo milion 52 ma idhi tigo e gero klesego mag ECD maromo 114 e kaunti ma Migori mangima. In 2022-2023 financial year, we implemented the construction of 140 ECD projects at a cost of 77 million, while in a 24-25 financial year, we supported 203 community ECD projects worth 93 million. This financial year, we have allocated 52 million for 114 additional ECD. Gavana ma Migori ne wanigi sekongo apeini maromo kilometers 1,500 nyaka ne donji e telo. In the last financial year alone, approximately 1,500 kilometers of major roads were constructed or maintained. The 14-kilometer Awendo Kanyimachi Junction Road is being upgraded to bitumen standard, and we expect to have it completed by June 2026 at a cost of 920 million. Oganda kaunti ma Migori ne ogolo paro mopogore opogore ka otende kod ma Gavana ma Migori osetiyo godo kaachiel kod MCS e dwano ma Migori. Luwore gi gik manyocha MCS osingonwa gisetiyo kendo gitiyo maber. Mana ni gimohinyo MCS nitie wach maro manobet noningo bed ni sirikal miyogi pesa mar ward management, to jogi onge ward management. Sani jogi nyalo tiyo gi pesa mar county government kendo gidhi magi kwa gavana migi nyaka pesa magi timgo gimoro achiel ariyo. To pod wan gi expectation kaka gavana marwa no promise tije moko kaka wan ma youth in terms of employment wagombo kabisa kendo youth gombo ni mondo migi ondik gi tije. Mar ariyo, MCS ok nyal timo social audit kata mana ok nyal timo audit ne county ne executive kech gi fear ni in case ni gidhi gi expose kata giwacho weche moko achiel ariyo adek to gidhi bedo rebels. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ji adek ohinyore tok yudo adhola mag magina e kinde ma ng'anyo ne ochuo chieng' e kar